Antie maber. Mani neno nade no bwana, mano pori dwa no goni mpaka moro. Kaka neno pile. Bwana magisi bwana. Kani tigi mano joka bwana madwa ne mondo chiemo ne konya ke yudo thuolo. Yen mani to in ga busy sate kala ka yonge gimitimo. Tadira ngo mi bedo ga busy to onge gimitimo. Nyaka bed ng'ama odich. Kuso in busy signal. To ango mi to kiwer. Ano ka wer. Bwana magisi gimano chanda ka bwana. Gimano joga malich madwa ne mondo chiemo ne kowa ke yudo thuolo tier. Riti tichika. Tera kot adwa dhi tero jomoko kot. Jomage. Joma nokelo belada moro manitwe godo ndiga mitwe tok ndiga manitwe god pini. Majon. Kata masa moro kata mama uneni gi duka moro to kori wero ni dhio mago idhi waro mogo. To ge salad to gi mafuta tati inyalo twe go no. Belada no dongi nene. Anene. Bas, koro belada no bwana chiemo no timo na gimoro mapok adwa neno. Ora. Welo rita dala. Ane mora mana ngane ringi en gindiga we abo ringo dhi machigni oda mantinga mane dhi ka otijino tane makasara adhi makao mera momena matweyo gi nyanya maber tok ndiga kanyo mera dugo dala twe jwala be onyalo mana lal jwala mera tengni ne jwala mayom mapok adwa yudo jwala ilano makata ne jwendi nila mage koro kadhi atweyo to kano kadhi ang'eyo ni kara jwala ni bende ne ok otwere maber bwana donjo dalo mera madonjo dalo ago break inge break moro miki donjo ka idwa mani donjo e ot break moro mane isenge ni gi break lweti but nitie ka podi wondri ni nyone but kare idwoko pedal chien kamae kisungori kamae mena madonjo masugro mera manyithindo wametida kamera jilia ma Nyulo donjo go mera malor ni taketo setad to kago mana gonyo ni to kare gika onge igonyo yamo. Kare jwala ne osewinjo ka blada jok giwinjire go magi ne gisechwanyore moweyo menda ka gicha ni ndara. Kare jomoko ne luonga chien kacha mondo mi akwany giga go ta ana wene gi nana ya mondiga mamita sungoda. Ana dhi omera maseche go kor ka kedo style moro mane riambo go komborela. Keni binge komborela? Komborela tango. Bwana ni dike komborela. Magi tango me baje te.